Kineni mang'anyo mano bag tarik 25 pod medo kelo liet kuom jotelo mopogore pacho ka. Duol mar Kenya National Commission on Human Rights kolo yango report margi kama giwache ni oganda maromo 19 koro osewito ngimagi kaluwore koda ng'anyo mano bagi e pacho ka tarik 25 bende ji 531 ni kod hinyruok mopogore opogore. Oganda maromo 15 bende koro oselal godo e yo magalagala. Bende nitiere ji 179 mosemaki kotenore koda ng'anyo machal kamano. Nitiere buche 2 mag monjo kata rocho ratich oganda ma bende koro sendika obila. Nitiere buche 2 mag weche mag rocho ratich joma mine e yor bembo kachiel koda bura achiel mag temo bembo. Magi gin report mowuok kuom duol mar Kenya National Commission on Human Rights kotenore koda ng'anyo mano bag tarik 25. En ng'anyo ma bende koro pod nyuolo paro mopogore opogore kowuok kuom jotelo ma pacho ka, kama jatend piny William Ruto koro seyo riwruoge mopogore kama oting'o josiasa kaachiel koda riwruoge mag kanise kuom seyo jong'anyo kata seyo rowere mar mondo mi odhi e ng'anyo. Jatend piny wacho ni kata obedo ni makosa nyalo bedo e telo mare, wang'o piny Kenya ok duoko ma bende koro biro chiwo thuolo mar kwe e pacho kaeri. Nyakoromo gi warangane weche miyo pek e weche manyien mag oimore. What is your plan? So, you're telling these young people to burn the place. You're telling them to cause violence. So that what happens? So that we move to where? Jatend piny William Ruto koro seyo josiasa kod jotend kanisa kuom siayo rowere mondo dhi nyime kod ng'anyo mowacho ni ochomo wang'o piny Kenya. When they are in danger, they are trying to protect themselves or protecting lives, they have to use force to the extent that is necessary. But that does not mean that we are telling our police officers to become reckless. These are law-abiding citizens. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen wacho ni chik manyogolo odiechieng' manyoro inyalo mana ti godo ka ngima obila ni kama rach. This facility is going to be a game changer in this region of Nyanza and Western. Kar thieth maduong' e boma ma Kisumu medo rwako ndamo mag dongruok e chwalo chenro mag thieth. Wantiere achiel kachiel e mbui mar Facebook, bende yudo achiel kachiel e mbui no mar YouTube, watwa kanye mbui mar Instagram kachiel koda mbui mar TikTok na bawa mar ote machuo kwa yawa wari adek au chiel. Nono, wanyalo tuwa kote koda weche manyien mabende waikonu emidhiamu makawuono nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa en Belinda Phillips. Kawachako ni jatend piny William Ruto koro seyo josiasa kod jotend kanise kuom siayo rowere mondo dhi nyime kod ng'anyo mowacho ni ochomo wang'o piny Kenya duto. Ruto manoloso ndalo 2 tok ng'anyo manobag kod rowere mag Gen Z onyiso jogo ma ok mor gi tende mondo bi kod chenro mong'ith mar bero piny Kenya. We will not have a country. Yes. And the country does not belong to William Ruto. The country belongs to all of us. And if there is no country for William Ruto, there is no country for you. Gikone jatend piny ogolo duonde ndalo 2 tok ng'anyo manobagi tarik 25 dwe ni kod rowere mag Gen Z moweyo ka dhano moyo 16 owito ngimagi kod lal matara ni mwandu mag sirikal kod wego helni. Ruto mane loso e kar romo maduong' mar KICC e romo manokelo kanyachiel jotend sirikal kod wego helni matindo e pacho ka ogolo siem ne jotelo e pacho ka moseyo kuom siayo rowere mondo kel tulo. And I want to ask the leaders, religious leaders, political leaders, who are encouraging this movement towards violence and chaos and anarchy. What is your plan? So, you're telling these young people to burn the place. You're telling them to cause violence. So that what happens? So that we move to where? Jatend piny olero ni osebedo ka owinjo gima jopiny wacho, mak mana dwaro makamago golo siem ni ok nyal yudi e yor ng'anyo kod ketho mwandu. They have said they love Kenya, but they hate the leaders. And they have talked something about one term. And they have said Ruto must go.
Those are the things I have listened to. Tell me how you want me to go. What? You know? I mean, let's be honest with ourselves. Ruto obono jogo manikod paro mar gole telo mondo luka tiba wapacho ka kendo los chenro mong'ith mar bero ngima jo Kenya. Develop a better plan than the one I have. Yes. The one that creates more jobs than the one I have. The one that brings down the cost of living than the one I have. The one that creates more opportunities for the young people of Kenya than the one that exists. Bende Ruto yogo lal maduong' mawego ohala no yude ng'anyo makamano kosingo matiyo gi teko ma en godo e chiwo rita ne ohala mitimo pacho ka. We had many people with businesses on 24th. Today, they are living in squalor. They don't know what to do next. You know? And there are people who are telling us, oh, 25th was very successful. Really? It was successful? With people having died? With so many people hurt? With so many business destroyed? Magi timore kinde manyuola mag rowere mano yudo hinyruok e lwet obila kinde ng'anyo ywago ratichgi ka jo ohala mano yak mwandugi bende ni kod chuny lit e wi lal maduong' mane giyudo. Pod wantiere lal mokel kod ng'anyo makamano manotim tarik 25 ni jotuech adek nowito ngimagi e tesend obila ma Ndunyu Njeru mano kaunti ma Nyandarua otieno manyoro tok maloyo ji 40 monjo tesendno ka gidwaro mondo we thuolo achije 4 mag kuo jamni. Jopiny go mane nigi chwang' kendo no manore kod gik lweny kod petrol notiayo mach tesend obila no gino mokelo tho achije adek bano dinegi kanyo ka achiel kende emanoton. Obila no temo keyo jopiny to ne ologi teko kamach no bende no wang'. Jotend obila noloso romo gi jodak kawuone twak e yor kata yore go eko ma ginyalo kelo go kwe. Sasa watu walijua kuna watu wameshikwa hapa na watu wengi wameimbiwa ng'ombe, walikuja hapa kwa fujo. Na walikuwa wanataka kuona hao wezi wa ng'ombe, juu walishindagwa ni kina nani wanaiba hizo ng'ombe. Sasa wakati walifika, Ozezi alikataa watu waone hao watu, na watu wakakaa hapa mpaka usiku. Sasa ile watu walikuwa wanataka wezi kutolewa, ndio watu waliweza kupiga nduru na askari wakaanza kufyatua marisasi. Wakati walifyatua marisasi, ndio sasa mmoja wao huko wa bodaboda alipigwa risasi. Jana hali yake si mbaya, lakini yako hali mahututi. Alipigwa risasi ya tumbo, alipelekwa jana theater. Sasa anaendelea kupata nafuu, lakini kijana hayuko poa vile. Tafadhali tujenge uhusiano wetu. Na kama kuna maswali ama kama kuna kitu ambaye unaona ambaye si nzuri, tunakaa chini na tuseme hapa kuna shida. Si ndio? Hapa kuna shida. Tunaweza jisaidia namna gani? Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen odok ne weche manyoro wacho kolero ne owacho ni obila nyalo mana chielo ng'ato gi magina ka ngimane kata mar obila kata mar jopiny ni kama ng'aw. Mabiro tok riwruok mar okinde pacho kamano Law Society of Kenya kod weche mag Murkomen manyoro go ka giwacho ni obila ma pacho ka osebedo ka rocho ratiro mag oganda. Chris Oweno ni kod ni ler. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen odok ne weche mane owacho odiochieng' manyoro ka olero ni nyiso obila mondo ti kod magina e kinde mangimagi kata ngima japiny ni kama ng'aw kende. It is spelled out in the law that when you use a firearm against another person, either your life is in danger or somebody is running away who has committed felony from custody, or in any other circumstance that you find your life is in danger, or a life of another civilian is in what? In danger. That is all. And no police officer is not trained to know about it. Murkomen wacho ni jopiny ok onego dog ne jonjore mamonjo tesende mag obila kendo kwalo bunde ka oyango ni okang' makamano nyalo keto ngima jopiny kama rach. And I don't know why people defend criminals. I see people defending criminals. When I say that somebody has robbed police station of a gun and then is running away with a gun, then with that gun he can either hurt a civilian or hurt a police officer. I am being told that, you should just arrest him. Now how will the police officer arrest someone who already has a gun?
then that gun gets lost like the ones we lost in Dagoretti. You know, civilians having 4 AK-47s. How many families are in danger now of being robbed or of businesses or something of that sort? Magi biro seche machuok kende bang' riwruoge makedo ratich oganda kaachiel kod riwruok mar okinde pacho kae LSK keto Murkomen e tago maliet e wach mar miyo obila thuolo mar chielo gi magina joma odhi monjo tesende obila. LSK osewo wachno kendo nyiso obila ni Murkomen onge gi teko mar golo chik makamano, weche mane osir lwedo kod okil Kamalo Kadan Okach. Kiyudo amri kaka mano, ng'ama dhi tiyo gi bunde ene ma chik dhi luwo, ene ma ji bro luwo, ene mi bro tere kot. Kinyalo paro 2007 nitie General Ali Manoter Hague. Notemo wacho ni anto no nyisa gi kianga, onyisa ni hapana. In a maichio that order to joma beo tiyo gi that order onego bedni imakogi. Koro ka Murkomen bukre ni ati koro nyiso obila ni gitiya tiya gi mach gigo ji bunde. Mano gima kirango chik ma international law okoyiego, chik wa kae Kenya okoyiego, to en gima ng'eyo ni kata sani Law Society of Kenya gi jo civil society kata wakili kata ng'at mora mora nyalo dhi e court sani, nyalo dhi doho sani to chwalo ywak ne kamano, to ibro yudo ni doho bro wacho ni gima chal kamano, amri machal kamano is unconstitutional. E oboke margi ne ute fwambo, LSK wacho ni chik mar chielo ng'ata gi magina en chik manyalo mana tigo e kinde ma ngima obila kata ngima japiny ni kama ng'ao. E twak mare kod jofwamb weche odhiambo manyoro, Murkomen ne oyango ni maromo tesende obila 9 ne omonj kod jong'anyo, mano ma owacho ne en chenro mar kwalo bunde mag obila. Mtu mwenye anatupiwa mawe polisi anataka kuua polisi, ati atakuja kupembelezwa, unafikiria bunduki ni mandazi? LSK osiemo obila moro amora mabiro tiyo kod teko mathoth e wuondruok ni giluwo chik mane ogol kod Murkomen ka owacho ni biro chwalogi e doho. Weche makamago bende ne osir lwedo kod riwruok makedo ratich oganda e kaunti ma Nakuru mideno ni Inuka Kenya ni sasa. Magi biro e kinde matime mag monjo tesende obila e pacho kae osemedo kamedore odiochieng' ka odiochieng'. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamana nya Chris Owino. Ogai machon mar do David Maraga koro lieko ni omaye jochiwa rit mage. Matimore mana ndalo ariyo tok Maraga yuoro e ng'anyo mag rowere mane obagi boma Nairobi chieng' tarik 25 dwe mar auchiel higani. Maraga bende osebedo ka seyo obila kuom tiyo gi teko mathoth e kinde ma girakore gi jong'anyo. Jafwambo marwa Efi Nyakidi lero mathoth. Ndalo ariyo tok riwore kod rawere e ng'anyo manobag tarik 25 dweni boma ma Nairobi. Ogai machon ma doho David Maraga koro yango ni omaye jorit mage. Ng'anyo ma tarik 25 nochan mar dhialo rawere manowito ngimagi kod mago manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda ma higa 2024 2025. Kata kamano, rakruok e kind obila kod jong'anyo nomono chenro no dhi nyime kaka nochan, wirani kata Maraga nobane iro malungo wang'. Ei ote mare, Maraga oyango ni tarik 25 dweni odiochieng' manoriwore gi jong'anyo, achiel kuom jochiw arita mare nomi chik mondo kik chop tich mar dino winjore odhi e tiegruok moro mar obila. Odiochieng' maluwe mano tarik 26 noyudo ote ni jochiw arita mamoko nomi chik mondo dok kuonde mane gisebedo ka gitiye. Omedo ni osebedo gi jochiw arita go kuom higni madirom 5 kendo yono manogol gi godo kelo chich kendo dwache en mondo miyo duokgi mapiyo. Kata kamano, tendo bila wacho ni gionge kod ng'eyo mora mora mar mayo Maraga jochiw arita meke kata gino mademi timne kamano. Komachielo, ten migao mar arita pachoka poko yango kaponono giseyudo bende ote makamano. Maraga osebede opara manyime e sundo piny owacho mondo miyo kaw okang' mager machik ne jogo mitudo gi nek mar rawera kendo japuonj Albert Ojwang'. Ojwang' nonege tesendo bila ma Central boma ma Nairobi toka no make dalagi e kaunti ma Homa Bay kitude gi ketho mar ndiko gigo maketho nying jalupo gai mar obila Eliud Lagat. Maraga bende osebedo ka kweda ahinya tim mar obila matiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo. Magi duto timore bende tok Maraga yango ni olap dhoge ndong' ne lemo ma jatend piny kendo biro laro komno e yiero maduong' ma higa 2027. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.
Erokamana nya ifinya kidi kwa nyimeni nonro kata mar bero oyango ni rawera Victor Omondi mane ogogi magina e gwenge ma Juja tich adek ng'anyo ne ogogi magina mane ni kama bor kendo nogoyo wiye. Jabero mar piny owacho noyango mae chenro manotim General Cargo Funeral Home. Wuon mare oywagi kaka nyathi mane ng'uon kendo ne onge weche gi ji ka odwaro mondo kaw ndamo mar chik ne ng'ama ne onege. Wedene mamoko ko jopuonjre ka tiegruok mathika technical kama ne osome oseyo nek mare ka giwacho ne ong'anyo mamuol ma ok kaka wachore ne obayo bila gi kidi. Victor nachiel kuom Jo-Kenya mane owito ngimagi chieng' tich adek kwan masani ohewo 16. Jana alikuwa tu na simu yake ana record video kando ya barabara very far away from the police station, lakini sasa tunaambiwa ati alikuwa anarusha mawe kwa police station. Ile message imeachiliwa kutoka Juja, tunaambiwa ati alikuwa ameenda kuvuruga police station. That's a total lie kulingana na video yako. Victor alikuwa amejificha vizuri, ni kama target ya Victor ilianzia kutoka far. The cause of death was a head injury due to a perforating injury in keeping with the history that you were given of a gunshot wound. Kitu kama kidonda iko hapa kubwa kabisa. Sasa sijajua ile risasi iko ndani amelitoka. Alikuwa kijana mpole sana. Hata kuna wakati yenye alikuwa ananiambia, baba, unajua mimi kwa shule niko na cheo kidogo. Ajono moro mawuok e gwenge ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay koro ni kod lit gi kuyo tok yudo wuodgi e kar thieth ma Kibra level 4 Tino Manyoro tok chwade kod magina chieng' ng'anyo mar tich adek. Victor Omondi ma jahigni 23 ne ochwad gi magina nyadiriyo e bade gi tiende gi obila e apaya ma Ngong Road kinde mane obila kedo kod jong'anyo. Wuon Omondi ma odak Kibra Gatwekera lero ni Omondi ne riko wuok e tich gi midhiambo kinde ma magina mar obila go ne ojuke kendo ne oring kode nyaka kar thieth gi otieno no. To mar Omondi no koro medo mana seyo mokalo i bad migawo mar obila ka migepe magedo ne ratich oganda koro sundo mokalo ratiro ne jogo ma osewito ngimagi e yo machalo kamano. Banko so bude notere level 4 Kibira. Kaka ne joma notere no kelo na report gotieno saa 6:30 no adhi nyaka kanyo no ayudo kosithiedhe lakini nothoka ni thiedhe nyoro gotieno. Kwaye mara en mana ni mondo akite ndeke mana kwaye mara alafu kod tero nyathi dala ana kama anagojua kale lakini sani tich tinde onge koro. Tunaambia familia pole na tunaambia serikali we can't keep losing lives of our youth. Tafadhali serikali, hii risasi yenye sasa inalenga vijana imekuwa too much. Mzee kama huyu amelea mtoto amefika miaka 23, now he is supposed to be enjoying ile jasho ya kulea mtoto, alafu saa hiyo ndio mtoto anauawa namna hii. So we are telling the government enough is enough. Let's make sure we get justice kwa hawa vijana wenye wanauliwa. Kamano bende moko kuom rowere koro kwedo tim mar monjo kuonde ohala kinde ng'anyo manobedo tich ang'wen jumani. Rowere go wacho ni nitiere josiasa moko madonjore ng'anyo mar rowere kendo tiyo gi kweth njore e rocho ng'anyo. Gijiwo rowere mag Gen Z mondo miyo ti gi yore mamoko minyalo ti godo e yudo ratiro ne jogo manowito ngimagi kod yudo hinyruok e ng'anyo ma higa mokalo kod ma higani. Kataki mix ikizungu kono urwa Sawa. Gigi wan pok nwaneno nyaka ne wachak donje ndara mae tim ma pok nwaneno ka timore Kenya ka. Manyiso nang'o? Nyiso ni nitiere ng'ato mobedo kamoro mowacho ni sama nyithindo gi dhi manyo haki gi ndara, sama nyithindo gi dhi ng'anyo ni makore sama koro wadwa donjo, wadwa kwalo. Uyudo ka koro ji koro donjo, iyudo nyiri nyako mano dhi e streets mondo odhaw ne haki,
dok dala koroch ratiche, dok dala kokia kata ni chal mare koro chalo nade. Iyudo ka duka mangato odhaw matek moyaw kata mana gi loan otur kendo gik moko te okwal. To koro wapenjo niya, ere tiende wadonje ndara ni wamanyo haki ne jo Kenya, to e manyo haki no wayudo ka jo Kenya mang'eny wuok konyore maloyo kako konyore. Ere kaka nyalo wacho ni adhi manyo justice ne ng'ama onegi tawuok e street ka jo mang'eny zaidi onegi. Kenya mwadwaro en Kenya achiel, Kenya mar dhi mbele, Kenya mar rito mwandu ng'ato, Kenya mar jiwo ji mondo oti matek, Kenya mar jiwo mondo rawere wuog oko mondo dhaw ne gima giaminia. But wuok oko mondo wamed ketho Kenya, mano Kenya mwadwaro. Ka jenzi dwaro ni gikel changes, wang'iyo pale nini e bunge kuchucho, gifight mondo gidhi e bunge kuchucho kwe malos bedo med, gik manyalo miyo kanti wasongo mbele, lakini ka gitemo bedo the streets giketho gigeji, mano gimedo kelo hasara ni pinywani, to mane kaka taxi biro med ting malo, to mane kaka uchumi medo dhi malo. Josesa mag Kenya Kwanza dwaro mondo jalub jatend piny machon Rigathi Gachagua omaki kotone kod tulo mosebedo ka ineno e ng'anyo mapacho ka. Kotele gi kod speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula giseyo Gachagua gilange kuom siayo tulo mane obedo e ng'anyo matich adek magiwacho ni ne ochan. Giko apis Jomin Buche mondo ka okang' mar chik ne jatelo no kod mamoko ma itudo kod tulo matimore e kinde ng'anyo go. We will not allow what happened the day before yesterday to happen again on the soil of the Republic of Kenya, not when we have the opportunity and the responsibility to protect the nation. I also want to hear from the envoys whether the aftermath of Wednesday, what they saw, the destruction, the mayhem, the death, is what they desire. You should have told the anarchists who are planning to storm government institutions and destroy property that that is not allowed in a democracy. But you kept quiet, now you can see the results. Wewe ambaye unatoa fedha badala ya kuletea kina mama mashinani, unaweka asina yako ya fujo. Sisi tunakukemea. Mimi nataka kuambia Waziri Murkomen na Inspector General of Police lazima wachukue sheria kwa wale majambazi ambao walipora mali ya wananchi. Riwruok jopuonje mar NAT kaachiel gi mano mar kupeto ramoniyo gibiketo kokgi e winjruok manyien midendo ni CBA kadiponi duol mar Teacher Service Commission biro remedo jopuonjo sara manie kind kwan 50 kod 100. Ka giloso Mombasa nyasi mar loro ayanga romo mar jotend sikunde mag sekondar, jagoro mar kupeta Kelo Misori ne kata kamano koni sani koro gichungo chenro mag ng'anyo mane gichano bago. Bang' duol mar TSC luongo gi e romo matwak ewi wach mar CBA. Estego gore riwruok mar jopuonj mar NAT bende kotene kod jagoro Esbon Otieno to ne oramoni kaka NAT gidwaro jopuonjo medo sara kod 60% kaloro gi winjruok mar gin godo. Moko kuom dwach jopuonj mabende ne onyiedhore e romono mar ndalo 5 en dwaro ni piny owacho medo omenda ma ichwalo ne skunde. 50% to 100%. To kendo wadwaro ni postgraduate allowance bende ochiw ne jok manigi tiere gi masters to gi PhD. To kendo wadwaro ni mondo chul gimiluongo ni risk allowance ne jopuonj mapuonjo kuonde ma nitie tungni mang'eny machalo kaka banditry ma kudhok ma jopuonj yudore e crossfire to kata areas manitiere terror attack. Wadwaro ni mondo bende jopuonj mondo mi gimiluongo ni hazardous allowance jopuonj mapuonjo gik machalo kaka chemistry. Jopuonj wayudo ni kose retire jok mopuonjo chemistry to samoro moko bedo kata muofni. Koro wadwaro ni ka wadhi mbele to nego bed ni miyo gi gimiluongo ni hazardous allowance mondo gichak manage go their conditions kapod gingima. Teacher Service Commission oluongo tarik 1 dwe manyien ni mondo wadhi wabed piny. Wadwa neno gima gikelo.
ka gikelo gimoko moro jopuonj ok wabi kawo be waonge haraka nikech jopuonj wacho ni kik wabed haraka waonge haraka gima nyaka chieng' gimiwa gima jopuonj wacho ni gidwaro nikech kwang'iyo hali mar uchumi sani onge gima nyalo imiyowa CBA maonge pesa. Nyakoromo gi kanyo modhigo yueyo chenro en maro imore kanyo no ka Cleophas Oluoch wacho ni wa kanyo ka entire Kisumu Nyalenda inside gi Nyasango wacho ni weche manyien chopo ne kanyo e yo ma alera ka bende Bob wacho na nyisi kanyo ni omosi ahinya ng'eni chieng' wuok tich nyaki chope tich tano ka otoro mokanyo riko demo kaya chunge kanya mkago wale chenro Kenya dwaro mana lemo kende emanyalo konyo jong'anyo gi polis ero kama na nya Simfros Madeno bao moja ka wogem got regeya ano news mago imore yo makare kan gi mino dala venda Kinyin Manaftali ka wokrongo serikal onego winj Gen Z na mogitivi maya ukidibo kani Ulanda gimanyalo wacho ikin polis gi jopiny otama wada kona mana mosne min ben kani malunga kode Nyakarungu Bay kani Ulanda mano ote kanyo Ruto ong'iye to mar Gen Z kiweyo nyigi kanyo aneno kanyo ka ote mar ukidibo kani Ulanda wase wacho kanyo nyakora mogiwada ni mondo miwa dhi eduka matin kikidhi mabor podo dogi weche mathoth. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo. Let's go. What do we bring? Break a cubicle string, flavor on a string, pull it, tear it, crumble it, let the fresh flavors all get in. Make it bits more tasty, family more healthy. Reiko cubes could string my bestie. Reiko cubes ming'eyo cha mandhadhu mare miyo chiembi medo bedo mamit moloyo. Sani koro nitie paket manyien. Yud mari e duka kata supermarket mantie machiegni kodi kawuono. En nyuandruok mar taka. Jok mang'eny ne dispose taka kumora mora iyude dhot kama moketo kata pampas mar nyathi. Taka makelo midhiero mar alwora ahinya to kama ji odakie. Wabet ka endi to area ma wantiere ka endi ne area moro molil. Rawere okawo ting' mar rito alwora. Gesoko kae king'iye te entie gi karibu dhoudi 1,000. Koro gima ne watimo wadonjo e dhoudi ka dhoudi wapuonjogi weche waste management kaka itimo waste separation. Ka johala kachiel gi jodak e alwora ma Gesoko keto ler kendo thiro tuoche. Choko yugi gi konyowa nikech sama ugologi to ukonyo bero ngima mar jodak maka. Chieng' Jumapil saa 1 gi saa 3 jafwambo marwa Lilian Abeta kelo ni sigana mar achiedh nade mag taka. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Nairobi, bende isei korine Fish Market Live, Nairobi Edition. Geso tarik 28 dwe mar auchiel higa ni iko chakore saa 7 mar odiechieng' nyaka che. Costa Ojwang gi The Fishers Band kelo ni buro mapek Uhuru Gardens, Nairobi. Jongolo kaka Susan Owiyo,
Prince Inda. Winyo, Brand Sigu, Okelo Max, Biro Kelo Ningolo Live, Stage. Kautiko Marisani, kokale social media pages, Makosta Ojuang, Mondo Idi Winj Meet Mar Fish Market, live Nairobi Edition, Kosirni kor Ramogi TV, Ramogi FM, Kachuel kor Citizen Digital. Kick by. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Machiegni kendo ten county Masiaya onyiso ikruok margi matelo e gedo mar kar keyo teko e yor nuclear chenro mabiro keyo teko maler ne oganda kwedo konyo e kedo gi lokruok e kor lwasi. Kane uloso nyasi matwagi jolony e kaunti Masiaya ewi keyo teko makamano, jatend migawo mar teko Piyo Wandayi ne owacho ni ma en gino mabiro chwalo dongruok e kaunti no, kowacho ni teko mar nuclear en gino mosebedo lek mar piny Kenya kuom kinde malach. Ogai maduong' bura mar ODM Raila Odinga ne opuoyo chenro ma kamano kawacho ni biro konyo e gonyo nengo mar teko stima e pacho kae. Odinga bende ne omedo ni nengo teko stima osebedo ka thiro dongruok mathoth e piny Kenya. Dakeyo teko stima mar nuclear ibiro ger e kinde kar od chung' od bura ma Bondo kata Radieda. We have a buy-in, and so therefore nuclear power is here with us. Kenya remains steadfastly committed to implementing its nuclear power program while adhering to the highest possible international standards. Through the committed guidance of the International Atomic Energy Agency, Kenya has made significant and demonstrable steps towards the safe, secure, and sustainable implementation of its first nuclear power plant. There can be no doubt that diversifying our energy sources and maintaining a clean environment are critical to our development agenda as a nation. Part of the reason this country has not been able to generate and sustain well-paying jobs is the cost of energy. A number of nations, including here in Africa, have reached the decision that the use of nuclear energy to generate electricity is one of the cornerstones of sustainable development. Gikone to od thieth maduong' ma jo TRH oyudo rang'iny ma level 6A bang' ne ketie ayanga e oboke mar sirikal gi jatend piny William Ruto tarik 18 mar dweni. Onam makama nodhi yale nyasi mar tipo e boma ma Kisumu ka igeno ni chenro mag thieth dhi medo bedo maber e alwora mar Nam Lolwe. Millicent Adhiambo ni kod ler mathoth. Ne en nyasi kod nyadhi e laro mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e boma ma Kisumu, kama jotelo, jochiw thieth kod jopiny nobiro kanyakla mar dhialo ting' malo mar kar od thieth masani koro en Jaramogi Oginga Odinga National Teaching and Referral Hospital level 6A. Bang' higni 60 gikone to od thieth no koro ni rang'iny mag ute thieth madongo pachoka kaka Kenyatta National Hospital, Moi e kind mamoko. Ageta margi makende koro en chiwo thieth makare, yudo pok mag omenda e bwo sirikal mamalo, chiwo thieth moyiedhi e yor lony manyasani e kind mamoko. One of the clauses in the legal order, those who are employees on 18th of June 2025, when that gazette was actually signed, automatically transit to become the employees of the state corporation. Ewi mano, ondamo no bende koro kelo medruok mag ndiko jotije manyien maromo 144, chendo manyien mag chano jotije e kidienje mopogore, kendo kelo chendo mag chudo mag rutaya e osiptano. I'll run for example, from next week, God willing, I'll try and push public service to come here. I want to push SCAC to come. I want to push SRC to come. And they will decide on the grades
so that within 3 months, we are already on salaries, or even by December latest, we are on salaries of the state corporation. Once they come in and take responsibility in terms of your salaries, we'll be able to plow back that money into other health facilities which we have within Kisumu County. Moko kuom gigo mochuro Jaramogi Oginga Odinga National Teaching and Referral Hospital e rang'inyno en okenge madito mosegoyo e thuolo mar higa achiel kochakore e yaod thiedho choke, yaro wards mag jotuo mohewore ICU, nyiewo masinde manyasani e nengo mar siling milion 90 e kind mamoko kaka yor bero thieth ne jopiny. Our performance so far is 1.5 billion, and the actual cash realization, that is what has been reimbursed, is 1.1 billion. Equipment was a major issue. Sat and approved almost over 90 million. We have recruited in total 144 staff the last 1 year, just because of the expansion of the services we have had. Kowuok e ward ka ward, jotije ma Jaramogi Oginga Odinga National Teaching and Referral Hospital sani koro ijiwo mondo ohaw reso ngima ka gitiyo gi chunygi duto ma ok gidewo osimbo kata rang'iny margi. This facility is going to be a game changer in this region of Nyanza and Western. People have suffered in this region, have to travel all the way to Kenyatta, Moi Teaching and Referral. It has not been easy. The country expects us to behave like a national teaching and referral hospital. No longer long queues, delays. Nobody should die because you have delayed them to not to have oxygen points. And if they have to go, talk to them and touch them. Let's just be having that passion. Let's have that compassion. Let's touch these patients. Jaramogi Oginga Odinga National Teaching and Referral Hospital igeno ni koro dhi bedo kar tiegruok mang'ula, kar timo nonro kod kar thieth makare ne jotuo ka obiro kwako kaunti za 15 mawuok Kenya ma Nyanza kod Western. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Jaramogi Oginga Odinga National Teaching and Referral Hospital, Kisumu County. Erokamana nya Millicent Adhiambo wadhi kaunti ma Migori kama jagoro maduong' e migawo mar thieth mar Laktar Ouma Oluga ochiwo siem ne ute thieth ma ok chiw thieth makare ne jopiny to gi oro kwayo mar omenda makore lach ma gidwaro kuom duol ma ochung' ne okuma mar thieth mar SHA. Oluga mane oten kod gavana ma Migori Ochula Yako ne loso e kaunti ma Migori e kinde mane otelo e chenro mar jiwo oganda mondo ondikre e okuma mar thieth mar SHA. Migawo mar thieth dhi nyime kod jiwo oganda mondo koro ndikre e okumano mar thieth mar SHA mondo gibed kod yot e yudo thieth kendo omenda bende yude moromo mar siro osiptende mag piny owacho. Jokanyo sekno mar thieth ka otele kod jagoro maduong' e migawono mar thieth Ouma Oluga mane oten kod gavana ma Migori Ochila Yako ne otelo chenro mar jiwo oganda mondo ndikre SHA e kaunti ma Migori. Dwani ji te odonji e mpango mar thieth mawakelo nikech serikali osekelo pesa. Kuomba tu wewe ujisajili kama mwana SHA. Na hiyo ambayo tunalalamika ni pesa mingi, 7,000 is a lot of money, I agree. But it's only a lot of money ukingojea, alafu it accumulates to 7,000. Nyaka sani maromo ji 40 mag oganda osendikre kod SHA e kaunti ma Migori ka jopiny pontie kod ywak mopogore opogore ka otende kod SHA. Chudo to inyo mana gadiera nikech yuto pogore ikone ni chul kata mana siling 7,000 e higa. Igene gini na ber ka gikete kaka chon nikech chon inyalo yudo ni chulo siling 300 e dwe. Policy as important as introduction of SHA, a policy that is as important as of invaluable use as a SHA, SHIF, and digitalization of our facilities, we must all support. Isich mabende piny owacho dhi nyime kod ndiko oganda e SHA. Jagoro maduong' e migawono mar thieth Ouma Oluga wach nitie ute mag thieth moko ma ok mi jotuo kata yath to gioro kwayo margi mondo koro chul gi nyako omendano mar yath kod duolno matayo chenrono mar SHA. We are also doing an audit to make sure that we go to those facilities, we look at the list of the people you have treated. Kama ulipata 40 million, we are also going to make sure that you treated people. Kwa sababu kuna hospitali zingine pia unaenda hapo wanaingiza kwa SHA, they treat you but they don't give you the medicines. Oluga bende ne owacho ni gidhi kawo okang' mar chik ne kembe kata jogo eko ma bende ng'ado pesa jotich ne oro ne SHA to omendani ok chop ne piny owacho.
Recently, we launched a compliance rapid results initiative because there are also some employers who are rogue. They are deducting money from employees, but they are not remitting that money to SHA. Coming after you because it is illegal to take money from an employee. Hapo anaambiwa employer wako hawajaremit pesa. Kaka yo mane ni chenro mag SHA obedo makare, piny owacho malo, kawo tende kod mano ma kaunti ma Migori, dhi nyime kod tiyo kod lony manyasani e chwalo chenrogo mag SHA e kuonde mag thieth duto e kaunti ma Migori. Tend kaunti ma Migori kawo tende kod piny owacho malo, dhi nyime mane SHA koro tiyo e ute thieth duto maromo 177 e kaunti mangima. Sasa leo tumeleta gadgets. By Monday, from 81 public facilities, we want 177 facilities have been contracted by the Social Health Authority. Enda pale hospitali utatibiwa kwa sababu umelipa SHA, na that cost of that treatment will be refunded to that facility so that the public money that is here hapa Migori County inaweza kutumika to serve you in another area. Gavana ma Migori chile yako ne opoyo piny owacho mamalo kuom keto omenda maromo milioni 200 mar siro gero hospital maduong' ma Migori level 4. Tulipata a commitment that this Migori referral facility hapa we will be able within the next 10 months or so to complete the surgical complex. We will be able to equip the surgical complex hapa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Irokabalanya Jojuma kod nyimeni riwruog jochiw thieth e pacho kamano Kenya National Union of Nurses and Midwives ochoro ng'anyo margi mane gibago kata mane gichano bago tarik 7 dwe manyien. Mabiro bang' winjruok margi gi sirikal mamalo kendo koro gimiyo sirikal ndalo 30 mana ne gichopo dwaro margi ka ok kamano to gibiro ng'anyo. Kane giloso e boma ma Nairobi kotelnegi kod jagoro maduong' mano Seth Panyako gidore riwruogno giwacho ni riwruogno kosebedo kadhi maber ni mar sirikal osekoso chopo dwaro margi kama duong' ma giywago en mondo mi jochiw thieth mindiko e bwo chenro mar Universal Health Coverage ondik gi duol mandiko jothieth e tich e pacho ka. Bende giwacho ni chenrono mar UHC gero tije jochiw thieth go e kind akuru gasumbi. Another issue, number 2, failure to implement the SRC salary of 2024. Failure to implement the return to work formula of 2nd November 2017. Failure by the county government to negotiate and conclude collective bargaining agreements. Number 5, illegal deductions of agent fee by Kenyatta National Hospital. And if these issues will not be resolved, we can say confidently, surely, that the strike will begin on 3rd August 2025. Wadhi ng'anyo, kendo ng'anyo wadhi bedo kaka nurses ma Kenya ka. To ng'anyo wano ok dhi bedo tarik 7 kaluwore gi winjruok mabedo go. Ma timore nikech sirkal kanonen oyudo barupwa mwanyiso gi gon wadhi ng'anyo gi yiero jotelo mag labor mochung' ne weche mag tich e county ka county mondo wadhi wabed go piny kaka jo union mondo wawuogo e weche mane wachwalo mbele. Kuom mano kaka wan joma luwo chik wawacho ni ng'anyo machakore tarik 7 wachoro mbele gi ndalo 30 mondo wami sirkal thuolo magikwayono mondo wadog wabed piny ka wan e nyim conciliator kata labor officer mar labor mondo wawinjre e mbele ofisa mar labor e gik ma wachoro mbele gi mondo gilosnwa. Johala matindo e kaunti ma Homa Bay ne oriwore gi jowetegi mamoko e piny mangima mar dhialo odiechieng johala matindo kama ne giyuagi e lal mar stima ma kinde ka kinde kod osuru mani malo kaka achiel kaka moko kuom gigo maduoko chien sekta mar johala matindo.
Johala matindo e kaunti ma Homa Bay ne oyudo thuolo mar riwore kod jowetegi mamoko e dhialo odiechieng' mar johala matindo e piny mangima. Nyasino manobagi e boma ma Homa Bay, johala matindo ma uso mwandu mopogore ne oyudo thuolo mar nyiso mwandu ma gin go, ka bende ne en thuolo mar manyo chiro ne mwandu ma giuso kod manyo kaka ginyalo go okang' e pek moko ma gisebedo ka gineno e chenro mag ohala ma gisebedo ka gitimo. Kendo thuolo ma kama miyowa go mbaka, kendo wayudo ni kuonde mage ma samoro adi gimoro diya kenda to adich kenda to samoro diyo nyawadwa to lingo do kocha. Kwago mbaka kamae to wayudo ni ere yo ma wanyalo wuok godo e wachni. Ne wang'iyo ni to wan johala matindo bende nyalo yudo kamoro mondo mi gipuonjre kendo mondo mi gibende gifuom rieko mar timo ohala e yo moro makare kotudore gi jo ohala mamoko kata gi government. E kinde no bende johala matindo mane okelo mwandu gi ne oyango pek ma johala matindo osebedo ka kale kendo osebedo ka thiro chenro ma gitimo kama oting'o lal mar stima e kinde ka kinde kod osuru mani malo ma gikoni juogo gi ma bende gikoni osebedo ka thiro dongruok mag johala matindo. Wayudo kuonde moko ma Weche hinyowago. Achiel maduong' en korka ushuru ma wayudo ni buogo nyaka johala. Iyudo ka thoth jo ohala ok tim ohala kuonde moyangore kata chirni gi kuonde molos mondo odhi otim ohala, nikech iyudo ni ng'ama obiro uso idwa no ng'adi, moko be gidwa ni giloko ohala to gipondo, they are not registered nikech giluor. Koro aparo ni ka nitie thuolo moro ma otieg ji mopuonj ji ni mondo wa register kata mondo ohandwa oyangre oko, ok ng'is ni koro ibiro mawa kata ushuru dhi bedo malo. Anyalo nyiso jo ohala ma dwa chako ohala ni kik obed gi luor. Ohala ok chak gi pesa mang'eny. Pesa matin ma in go inyalo chako go ohala. Once kisa identify gima idwaro timo, ibiro ir ng'ama timo ohala no mondo otie gi jogo mane oloso nyasi makamano wacho ni nyasi no itimo mar miyo johala matindo thuolo mar nyiso kit mwandu ma gin go kaachiel kod tudogi kod chirni mopogore kane gijiwo sirikand kaunti ma Homa Bay mondo ket maino e bero chenro mag johala matindo. Maendi en odiechieng' manoket mondo wayud kaka wanyalo expose jo ohala matindo tindo mondo manie chiro to kendo ginyalo improve on their marketing skills and their sales. At the same time ginyalo yudo brand exposure. Kawaida thoth ji kwanza maybe Homa Bay kae ne wayudo challenge mar loso gi jo ohala matindo nikech nok gipar ginyalo timo nyasi machalo kamae, lakini kawuono waneno ka gimor kendo ne gibiro gi businesses gi to ginyalo yudo customers, giloso gi ji. Feedback moko mane wayudo inyalo yudo ni spaces magitime businesses wach ni korka ler nikech koro gichulo license, koro ne thoth gi expect ni kama gitime business obedie maler. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Report mal Alia Beach no telo wa yueyo chenro en maro imore anano kanyo ka jaroso jawacho ni kigima Gachagua bano gidhimie sympathy mar political mileage gilingalinga ruto dhi yombo Gachagua higa mar 2027 mano kwa dhi ng'anyo kendo wantie tok Ruto nyaka higa mar 2032 kumi bila break wano kwa uoge broadcast movement and Green Army Chief Gor Mahia 001 jaroso jamano siep Dr. Raymond Omolo Musna Engineer Mike Musa Tiago Gor Mahia third patron kod Joko Galo duto gijo game duto te mano ote mar jaro soja kanyo mae owino janabi kanyo yani Masai winji malero wan kod Mr. Wanyang kani Ulanda min ode Mrs. Wanyang kod Chief Kisiagro kani Kojea erokomana nyakom ote mari lady aneni maler and Simfros aneni maler kawuka Sembo Siger kawan ge min Junior and Tom erokomana nya Tom kum ote mari an Martino Ching Lago kawuk Roya pod akete Ramogi TV kan gi mama nya lego mosna familia maya wotgi no to ng'anyo Nyasaye mondo ohogi erokomana nya kum ote mari Sadek ideka prangwan kod abirio warengo wadhidu kama tin wadogi weche mamoko. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal from only $9
95,170 Kenya shillings per person sharing. Enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. What? Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Teka unusie giwachno. Toano kabibet kai kinyome. Tokate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipre malich kamae. Gosiparoni nen mana kende ka. An kamora chiel kode. To jomani kate bende ni kode. En chunji adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811*881#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Benengeo ana wuoyo gi parinit kawuono. Taneno ka nitiere gima duong' ahinya ma nyathina no panda. Akia gima rach kode biji. Machiegni pautu keikruok oserube karito le bunge malewa Conservancy County Mameru motel nengwe mag lewa safari marathon mebiro bagi e odiochieng'no makiny. Mao jong'wech 1,400 biro ringo e ng'wegi e bunge malewa moting'o le mag bunge 5 madongo. Kane loso gi jofwambo Edward Ndiritu ma en jatend obila marito le bunge malewa olero ni ikruok margi ni kare. Ka en gi geno ni piem gidhi bedo makare kendo ji te mibiro yuoro kata mabiro yuoro biro bedo gi tudruok makare kod le makamago. Ng'we mag lewa maiga ni biro tok bedo gi ng'ikruok higa mokalo ka kidienje mag kilomita 42, 21 gi 10 biro yudo thuolo mar laro mich mag omenda. We have prepared for the last 2 months in terms of security. And when we are doing the Lewa Safari Marathon, our aim is to make sure that the people and the wildlife are safe, because here is the only marathon that you can learn and see wildlife. And because we have wildlife here, we normally make sure that when people are running, they don't interfere with the wildlife. And the big aim is that
we don't interfere with the behavior of the wildlife. Tim maradula mar KCB yiero Robert Matano kako chamargi manyien. Koloso sach nyasi mar yango Matano ne jotugo mag timno patron mar club no Azuo Gola olero ni ma en okang' maduong' mokalo ma club no segoyo kowacho ni Matano en achiel kata en kocha manigi lony mararie weche mag adhula e Kenya ka. Matano setelo ne timbe mopogore opogore pacho kae lig mamalo kaachiel gi bende gi konyo nyayo talanta mag jotugo mathoth ma bende osechwalo ne timbe ma oko mar Kenya. KCB notieko season mokalo gi points 42 e thuolo mar 9 ka koro gigeto medo kwan jotugo manyime maneno ni gitimo maber e season manyien. Please smile. Well, Matano has got a very good track record. When we looked at several coaches across the spectrum, he's got a very good proven track record in terms of his performance. He's carried the trophy at least 4 times with Tusker. And we look at his maturity level and what he's going to bring to the team. It was stood out for us, and that's why we selected Matano for this assignment. So for KCB as a brand, we're a very big brand, and we need to put the brand where it belongs. I feel happy. I feel great. I feel welcomed. I think I belong for football family. Now I'm a newborn KCB family. So I feel happy to be here. So I bring people who can help me, and also they know my philosophy, they know what we need, and they know expectation ahead of us, so that I'm bringing brains behind anything we're going to do. What we need is to just change mentality and attitude. And also we want to bring new life, new experience, different experience. That's why we are looking for other players from outside the country. DJ Kolo sabedo kange gi wang marach ko wacho ni akaw thuolo mar gero ni mondo mi awe thuolo ni ne DJ Kolo ma okamedo gi weche mamoko ne Ramogi Night ma bende biro gi e thuolo ni ka okamano ni mondo mi aduok ni erokamano kuom bedo koda chenro en mar chenro no ero mar oimore kuom kaw thuolo mari mar budho kodwa nyinga Simfrozo Kinda jaloko mar thuolo ni duto ne en Belinda Phillips. Ubed gotieno makare.